Mondliete nyakwara Mgajuang ka piny mahne dhialo odiochieng'no mar Mondliete Montesene World Widows Day. Daw moro ma jahigni 80 ma en Chiliel e gweng' ma Omendi e kar chung'od bura ma Karachuonyo ma osebedo ka ojot e ot moro marach koro oyudo resruok bang' yudo ot manyien ma ogerne e bwo chenro mar siro Mondliete counties ma Kaluo ma itayo gi apis jagoro mong'ere e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Hali abich ni giler kwa kaunti ma Homa Bay. Gadek mara auchiel higa ka higa piny ngima dhialo odiochieng' mar Mondliete ka irango pek kod midhiero ma Mondliete osebedo ka kale kinde oganda koro okenge monego bed ni keto mar konyo Mondliete koro gwenge e gweng' ma Omendi location ma Kanye Pire ka chud bura ma Karachuonyo Mama Rispa Nyalek ma en jakanyo mar Chakotek Widows osebedo kodago ngima matek mar chan kod dhier nyaka ne wuon pargi magoro lalgo kendo achiel kuom pek ma osebedo go en dak e ot marach mosebedo ka chwere kinde mag koth. Dayo no koro noyudo fungruok maduong' e kinde ma koro piny ngima ingo odiochieng' Mondliete bang' yudo ot manyien mane ogerne e bwo chenro mar siro Mondliete ma itayo gi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. An agoyo erokamano mokwongo ne Nyasaye. An asethagora mang'eny. Tagone wuod yuora erokamano Raymond Omolo. Ka en jokalo gi ndege wiya, awinjo nogedo beta, togedo Ibo, togedo Fang'ano, togedo Sindo. Tanto e aka. Kora penjo ndo kare kany pirka na nyuolo ng'amo nyuolo na wuoi. Ago erokamano koneno ne en, ago erokamano mang'eny. Oda manyocha nitie chwer ma kata kama tede maonge. Wuod miyono Odhiambo Nyalek ma sani koro ni piny nyaka ne oyud masira mar apaya wacho ni ngima ok osebedo negi mayot kata matin kaluwore gi chan mokwako dalagi kendo koni Mondliete mathoth neno matek imire kuonde ma gidake. Wapo ka Dr. Raymond Omolo pies marwa. Jali maslahi mar mama, ogero ne mama ot. Ma ana wuon, no kanyal chopo mondo mi agerne. De ne chwer makata tate ni, ne chwer makobede ode kama tufisa nyathina sudigi koni koth goyi. Takone ni mama, kanyo chike besen, ne kechu chwer mang'eny. Koro watimo mana kamano. Mwapoka sani, odiochieng' ma kawuono ni, mama oyudo ot. Ruoth malworano Israel Amadi bende yango pek ma Chiliel no osebedo ka kale ka okoni nitie Mondliete mathoth e alworano maonge kata kuonde ma ginyalo jote mawinjo bende konyogi. En miyo ma chwore notho chon. Ot mane odake ne en ot machwer. Ne en gi nyithindo ariyo, achiel nosetho, maduong' ma en go bende soso nodakre entiere to kokonya ahinya. Koro e low community akawo thuolo ni mondo ago erokamano ne ranyisi maber ma PS otime gweng'wa ka. Ma dhi miyo mama ma notini bedo gi geno nikech ka koro nindo kama ber odhi bedo gi geno maber nikech kata ko obro medo kodak. Mondliete kale chandruoge mang'eny, achiel kuom gi being udi ma the problem is being solved. Moko kuom gi bedo gi problem mar puonjo nyithindgi. Chenro mar siro Mondliete apis jagoro mongirore migawo mar arita pacho ka Dr. Raymond Omolo osebedo ka dhigo nyime e counties ma Kaluo mar neno ni Mondliete bende odago ngima makare kinde oganda. Giromo kamoro achiel to gi exchange ideas, giwilo paro mabecho ma gintiere godo, gigoyo mbaka, ging'iyo kaka dongruok gi midhieji magikale gigudho wach kamoro achiel. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koro Mgajuang wayueyo matiano ka Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church wacho nojiwo Mondliete kanyo. Nyasaye hero puonjogi Nyasaye mabedo wuon pargi. Erokamano ahinya Pastor, Nyasaye omedri.